Kwa weche mag somo, Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije piny owacho kaunti Homa Bay madi kod lemo pogore duond bura mar ODM okum kuonde chung' ute buche manie kaunti no. Okoni chiko kuyiene jatij piny owacho moro amora mondo mak lemo e duond buche. Ma en bang' ka jokanyo mag ODM kar chung' bura Mandhiwa kod Karachuonyo ne ogolo ng'ur ewi listi mane ODM ogolo moting'o nyinge jotend duond burano e kor gwenge ma giwacho ni oting'o thoth joma tiyo e kaunti ma Homa Bay. Jogo makamoro nyingi no wuok ka malo makosa moro to notimore mamano to nyaka walosi kitiyo ne sirikal chik okoyieni mondo ibed ofisa mar chama mano nie katiba mano kawacho gimowuok e wiya and the ombudsman, the Supreme Court, all institutions have given directives and opinions on the matter. Whether a public officer or an appointed state officer can be an officer of a political party. It is in the Constitution, it is in the Leadership and Integrity Act. Akwaye jogo matiye county government a year, either itine county government, katibed officer mar chama. Yiero en mari. Kidwa bedo officer mar chama, wetije county. Kidwa bedo ja county, we chama mondo jopiny e motel ne chama. That applies to public officers, but MCAs are state officers. MCAs kwa yiero ni gidwa telo ne chama, mano to yienegi. Lakini ka indirector kata officer e county, omera wegino nikech EACC ibo makika, ibo makika, aiti wacho ni ane mana thuwi gi police. Mano chik emo wacho.